nyithindo, mangeso manyien mwadhi puonjore kaka inyalo ted chiemo mamit ahinya. Kaka pile, wan gi Chef Irene. Chef Irene, kawuono watedo ang'o? Kawuono wadwa puonjore tedo rech, rech ngege, alot mar skuma kacha, to gi kuon. Kawuono watedo kuon. Wadwa tedo kuon. Koro wabo chako gi luoko lwetwa mondo ekwa chak tedo. Koro ka wan gi rech ngege ka, wan gi mok kuon, kacha nitie skuma, nyanya, kitungu, dania, chumbi ni ka, ma kitungu saumu moregi, ma pilo moregi, mochiedo ni kacha, to chak mar nas, iluongo gi kisungu ni coconut milk. Koro wabiro chako gi rech. Rech wan go ka moseluok maler, mosegole. Iwacho ni rech niluongo ni ngege. Rech ngege. Ma iluongo ni rech ngege. Koro rech wan noseluoki neno kogol nyaiye gi oko mosechwere. Golo scales. Kisungu luongo ni scales. Nosechwer mosegol. Koro kapok watedo rech wani, wadhi wang'e mo nitie mabedo maliet kacha. To wawacho ni wasaro. Isaro. Ing'ade kamano mondo mi mo ni odonje iye maber. Kendo mondo mi ochieg piyo be. Ting'ade kamano. Chaki loko koni. Bi chaki saro. Wawacho ni saro. Koro wasesaro mano. Kendo wachako kawo machielo ni. Bende watimo kamano. Idwa ng'ado ma? Tema ni ng'ado. Ing'ado kama? Kama. To king'ade nyaka piny. Ing'ade ang'ada ma. En gi chogo? En gi chogo. Kogike chogo no, tiweyo gi kanyo. Koro inya ng'ade mang'eny kaluwore gi size mar rechni. Kade en rech maduong' to de wang'ade di mang'eny mokalo kanyo. Koro ka wan gi rech ni ka wadwa ni mondo wakete chumbi to gi apilo moregi ni. Wadwa keto kuonde mwasarogi. Kuonde mwasarogi wadwa kete chumbi. Ochuno ni keti? Ok ochuno. Jomoko wang'o rech ma ok kete chumbi. To jomoko bende kete chumbi chuth nikech samoro ng'ato dhi chame kok otede. Ng'ato chama mowang' kamano kende. Iseneno joma chamo rech mowang'? Moko ted gi sup. Kato modong' e lweti, iwicho maber kamano. Kisewicho, to mowa ni osebedo maliet, ne wakete e mach chon. Wadwa ni mondo koro wakete e mach e mo kanyo. Koro liere gi yo ka iwe koni mondo kik owang'a. Koro bathe kanyo. Wadwa ni wated sup mar rech ne. Wadwa no chak chiek e bathe ka. Ma en wabiro tede gi kitungu. Nyanya ni wabiro pogo gi mo. Gi mamoko gite. Magi wadwa kete sup mar rech. To alot ni dhi tedo ni. Alot ni wabiro tedo gi kitungu gi white pepper. Apilo marachar matin. Mano kitungu saumu. To gi nyanya be wabiro pogo ne matin. Koro ma nyalo budho matin, ok ahinya, kata dakika 20 kama. Koro samo chiek ni, tadwa ni chak tedo ka. Wated sup mar rech.
Adwa ni mowa no bed maliet, kosebedo maliet kok wakete kitungu. Iwacho ni ma iluongo na? Ma iluongo ni turmeric, en mana rangi. En gi taste, flavor be nitie mokele chiemo to sana sana en ikete e chiemo nikech rangi. Mondo chiemo obed gi rangi maber. Ma osebedo maliet, koro wachako gi kitungu. Keto kitungu e iye. Kitungu mitedo go chiemo nyaka bed ma rabuor. En itede molokre brown. Mano wawacho turmeric mar rangi mondo los rangi ne obed maber. Koro rech dhi lokore rangi? Soup. Soup mwakete ne emwadwa ni rangi ne obed maber. Ineno ka koro ratong'. Kaito wachako waketo garlic. Ma ne en kitungu saumu moregi. Kapok iolo pi tiwe nyanya matore mayom. Kok imede pi. Kwa mede pi kapok gichiek, to gibiro dong' mana kamano, ok gibi chiek mayom. Koro rechwa ni kosechiek, to wadwa ni wagolo kanyo. To wakete otasni mondo ogol mo. Mo ma excess manitiere. Modong'. Nikech sama wagole iye ka, wanya gole to igole gi mo. To ok wadwa nobed gi mo mang'eny. Nikech pod wadwa chwake e subne, ok wadwa ni wawang'e motuo. Motuo ahinya. Nikech pod idhi chwake. Koro nyanya osechiek mayom. Wanyalo ole chag cha. To ang'o miyo iketo mana pi mochwakre mondo ited godo kuon? Ok inyal tiyo gi mang'ich? Kuon ok inyal tedo gi pi mang'ich. Nyaka iket pi makwong chwakre mawalo. Iwacho ni pi owalo koso pi oyienyo. Neno kaka otimore no. Mano kore pi mochwakore maber. Koro wabiro keto dania wa kanyo matin. Wabiro umo wiye. Mondo chwakre maber. Mondo chwakre maber. Koro kwa kanyo, wadwa tedo kuon mapiyo piyo. Kuon ka pi osechwakore, itedo gi dakika matin. Iole mogo te dichiel? Ok ol dichiel. Mogo iketo matin. Koro kuong iol mogo kamano. To pod ok warude. Donge. Ikuong irito mondo pi obi nyaka malo. Mo mogo no. Kosechiek gi yo kapiny.
To koro kiloke to yot mondo mi otur. To wadwa ni wachame ka en moriwore kama. Onge kaber. Ok wadwa no ng'adre. Koro wan gi kuondwa ka. Apani koro chiek maber. Mano koro kuon mochiek maber mogolo. Ode. Koro pod wabiro umo kuonwa ni e bathe ka. Kwa rito chiel alot. Kitungu mar alot no wawacho ni ok onego bed ni bedo marabuor. En chiele matin. Kaito jomoko bende ok ohero chielo alot gi nyanya. Jomoko bende chielo gi nyanya. Koro kaka ng'ato ohero mare. Alot watedo mana gi kitungu saumu gi chumbi. Kitungu, Dania tiyogo. Dania no to wakete rech ka. Saumu miyo ikete sani to dania moko niketo kichako. Mane waketo mokwongo cha. Koro osechwakore marangi ne koro ok nen. Ma to waketo sani. En ma pod wadhi winjo moche. Sama ng'ato chiemo. Koro alot ok chwaki. Ok wachwake ahinya. En wadwa ni wachame ka en ralum kama. To ka rangi neno orumo, ang'o ma dhi timore? Kaka imedo chwake, kaka vitamins medo rumo. Koro ber kichame kochalo kamano. Alot koro waketo matin mane bathe kanyo. Koro bila ni mondo nyisane ji ni winjo ka alot chalo nang'o, rech chalo nang'o. Be uneno kaka inyalo ted rech, alot gi kuon. Nyaka chop juma mabiro mabiro tudore kendo. Nyinga en Josephine Achieng' kata Josephine Jos. Jatedo, inyalo nyiso nyithindo nang'o? Anya wacho negi ni gicham rech. Rech en chiemo maber magero del. An nyinga Chef Irene. Oriti uru masani. Oriti uru!